Yes. And onge yo ma adhi tamro nyithindo ok dhi skul nikech Ruto kata Raila. Yeah. Hiwinjo. To jatend piny future na. En owuon osewuoyo mowacho ni ok obi timo gimoro amora ma dho ngere noluongo godo ni extra legal. Owacho ni mbaka moro amora mogoyo inoyie wuoyi ng'ata ng'ata, lakini nyaka bed mane e wach mar katiba kata yo mar chik moriere. Mane dhie gimiluongo ni process mar state construction. Yeah. Kenya kaendi ok inyal wacho ni Kenya ni mature democracy ma gimoro amora Trevor noselosi. Kenya pod wane process mo wa develop institutions. Nyoro ne ane debate gi commissioner ma Danvers Makori mar gina ne NCIC. Iwinjo. Kiwinjo kaka wuoyo oromkoni kata NCIC ukundi jagweng'wa bende nitiere commissioner kanyo. Oromkoni kata commissioner ok independent. Iwinjo. Samoro giyo kata pesa. Iwinjo. Gima onego bedni ng'at mowuo marach gi prosecute kata ng'at prosecute giluongo mana ji to giweyo nikech pok omegi powers moromo mondo gitimo tegno. Iwinjo. Koro wane process mar state construction, institutions evolve. IBC, remember ni IBC ok rach as an institution. Systems ema pok oketi mondo facilitate IBC mondo timo tegno. Ok nyal bedo Trevor ni dhano karibu 20 osebedo haya tiriambo gi te or moko resign. Ate wacho jo Kenya maricho. It must be political system mokti. Iwinjo. Koro process mar reconstruction, state construction, rocket systems machalo mek America gini kata mar Britain mangato bedo prime minister to bang jo talo prangwen to seriembe to piny dhi mbele. Nyaka wa test processes giendi. And kochuno ni samoro nyaka wawuo to wawuo. Remember ni nitiere joluo mang'eny ma nitiere sirkand Ruto. Uongo kod gi shida mane makura bedo go Raymond Komolo for example. Owado ma jakara joja. Shida mane bedo go Ludo walo. As a matter of fact, wonya bedo piny wachiemo. Shida mane bedo go dar kano juak jagweng'wa. It's not personal. Iwinjo. King broadly. Shida mane mabedo go gi Evans Kidero jagweng'wa. Or Uta or Gumbo jok modhi giendi. Or even better David Ochieng mane hotel na university gig ni moko matin. It's a better reason for me jogo de go maloyo personal contact with. And mind ka jogo wuoyo te to wabedo mokoro wach no okay ma shida Ruto no se land ndio but gini koro kama koro chopere nyaka wa create structures ma accommodate everyone. Nyaka wa strengthen devolution ka chan gadin David Ochieng bed bane pesa mang'anyo dhi siaya. An gadir man is the truth. An gadin David Ochieng bed no space obedi mondo waket prime minister mondo ka jaluo nitie jakikuyu nitie nikech maga joma go kokainya kale nitie whatever to koro okay koro wa focus economic growth. Ka koro watie ko wach ni mogik en ang'o ne jotelo gi to wuouru Kenya ko belong to ng'ato Kenya ok mar ng'ato and wasebedo ka before wasebedo ka ndimo koro wang'eyo kuma gine dhiye. Iwinjo adier en ni nyaka chopi kama Ruto nyaka wuo gi Raila and nyaka giwuo e structured manner ke Raila represent Azimio, Ruto represent Kenya Kwanza. Iwinjo beduru gi gik miluongo ni bare minimums. Iwinjo gik ma kwa dhi wuoyo to en reform nyaka timre to jiwuo ya chela riadi. Nitiere reforms ma en interest mar Azimio mondo timre, en interest mar Kenya Kwanza mondo timre. Achiel kuom gen reforming IBC. Sana integrating technology mondo wane ka bende wanya bedo gi elections mar genuinely free and fair ok kata mar president kende kata mar governor ka be kwalo. Ana una seneno kura chung de riorengwe asedo ka kwalo gi tiyo gi chife tiyo gi systems ma samoro ng'at ma innocent ma professional machal kama wacho okay gini ok nyaka bedgo. Iwinjo anyalo bedo Eric Komolo without bedo mbunge. Iwinjo so en gima along the entire chain kura en wuoyo mas very structured anyaka wachakwa wuo about what cost of living ni Ruto kendo be solve cost of living. Iwinjo kata sani ko kawuok usito mama America magimbe gi complain kaka inflation of the bell. Iwinjo kunya ka wuo package mar subsidies magito long term. Iwinjo anyaka then wawuo package mar kata ko inano sirkal miluongo ni wabar ni okorach kontra to giba ji paro kanti thuolo ka en Trevor anyalo teri countries malo apar mo position tiyo gi sirkal. Magipogo magibedo gi coalition government. Onge gima unique kuom Kenya kae. Onge gima tam Ruto gi Raila
ang'eyo ni Raila pok kwa mano, but there's nothing very special except headliners mantiere ka Ruto gi headliners mantiere ka Raila ema tamore mondo kik giti kanyakla. But Ruto nyalo bedo president, Raila nyalo bedo prime minister, and wabiro bedo ka twako mbaka. Erokamano daktari. Saya koro ma owango mano daktari Komolo en okil kendo en jasiasa bende. Mane ka mwalore chenro marwa mar duol midawa manyanya njong Jennifer ne kona ni turo kasara. Mane ka mwawejo kama nyinga Trevor Umbija jande ngopanga jo nyakach deno numbija taya nyakwar guoko cha pesa wanere kile ki. Erokamano.